Finyakidi be makoro terowa yweyo mokwongo wechegi mago mag ang'ich welo kabende mano kanyero kaluore koda weche mabende tuchnwa gi odhiambo masani ni jalup gavana ma Homa Bay County Yugi Magwanga Ogwetao kaluore koda ote mabende oro ne ute fwambo odhiambo masani katika manero wantiere koda Ali Abich mano jafwambo marwa county ma Homa Bay mondo omi wane matut ewi gino ero mabende otimoro odhiambo masani. Oyimore Ali Abich, report mabende donjonwa kendi kinyiswa ni to oboke mochwal kanyero ne ute fwambo ang'o momiyo owacho ni Ogwetao? Jailero kamano ahinya mana wacho nendo enayanga ni jalup gavana ma Homa Bay County kandi ma Joseph Yugi Magwanga koro kawuono Ogwetao yanga kendo wuok komeno ne kaka jalup gavana ma Homa Bay kandi Magwanga osebedo komno endo chakre yiro magare kod paro gariyo mane oyere kanyakla gi otiko maduong' bura mar ODM kod gavana masani Gladys Wanga ka oboke ma wayudo sani endi kalore gi Ogwetao mar migosi Magwanga wacho ni nitie gik momiyo ko kawo okang' mar wuok oko ofisno endo kaluwore kod gik mowacho ni osebedo koneno kochakore Desemba kata dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Jaile oboke nendo mabende ochiwo bang' ka osechiwo twak mare e boma ma Ugis kocha en ni Magwanga wacho ni agomos kumano Jaile Magwanga wacho ni ne ogai mar ODM oseneno Raila Odinga ne oketogi kanyakla motelo ne yiero mar 2022 kendo ne gibedo piny ma giwinjore kaka gidwa tiyo county ma Homa Bay kandi kod jatende ma en gavana mar county niendi mano Gladys Wanga kendo wacho ni gisebedo ka gitiyo maber mak mana ni weche na wayo nochako jogore gi lak kogik dwe mar 12 mano higa mokalo ka wacho ni are kanyo endo kosebedo koneno yot dhi nyime kod tiyo tijene kaka jalup gavana ma Homa Bay kandi kendo e oboke no Jael wacho ni ofis mare okosebedo kani thuolo manyalo miye dhi nyime kod tiyo tijene kaka jalup gavana ma Homa Bay kandi kendo koni ofis mare osebedo kolor are dwe mar 1 mar higani kendo kosebedo kod thuolo mar dhi achiel kachiel ofisno endo mondo mi oti tijene mane omiyo bi ofis kaka jalup gavana ma Homa Bay kandi. Jael mopore kod mano bende oboke no Magwanga wacho ni osebedo koneno mapek ahinya tayo tijene kendo wacho ni nitie kata okang' mane odhi yor tich e bur Nairobi to nyamburko mare mar sirikal ne omaye e yo ma ok owinjore kendo osebedo koneno matek e tayo tijene kalore ni onge nyamburko moyiedhi ma monego bed ni ofis mar jalup gavana bedogo kendo bende oboke no endo wacho ni ok osebedo koyudo kata mana mafuta kata fuel ma onyalo tiyogo ka ochelore gwenge mopogore county ma Homa Bay kandi kotayo tijene kaka jalup gavana ma Homa Bay kandi. Koro wacho ni bang' ka osetimo lalruok matut kod osiepene jotelo mopogore kaachiel kod johera mage ong'ado mondo mi koro owuogi ofis kaka jalup gavana ma Homa Bay odhiambo ma kawuono okoni ok onyal dhi nyime kod chamo sara kaka jalup gavana to ok odhi nyime kod tiyo tijene ma onego bed ni jalup gavana timo e ofis. Koro wacho ni chakre kawuono oweyo bedo jalup gavana ma Homa Bay kandi kendo koro koni ok onyal dhi nyime gi tijene nikech lwasi mar tich ok osebedo ne makare chakre dwe mar 12 mar higa mokalo. Jael nyalo paro ni Ogwetao mar Magwanga ni obiro bang' kane oselonye e lemo mar jatend migawo mar pur. Nyalo paro kane gavana Gladys Wanga ne oyiero jotend migepe mage to Magwanga noketo kaka jatend migawo mar pur mabende ok waseneno ka nitie gavanas mopogore pacho kaendi maketo jolupgi e lemo mane gavana Gladys Wanga okete Magwanga no kendo bang' yiero ma dundo ma Kasipul Jael ne olony Magwanga lemo mar bedo jatend migawo mar pur kendo kanyo ende machal ka gima kendo weche ne okethore bang' kane olonye kaka jatend migawo mar pur kendo osebedo ka koro obedo kaka jalup gavana. Kata kamano kosebedo kodhi nyime kod tijene ka winjo kowacho kanyo ni kosebedo ka yudo thuolo mar donjo ofis mare mar jalup gavana mondo mi ota tijene kaka owinjore. Bende Jael maendi biro mana bang' ka dwe mokalo Magwanga nochiwo ote kendo olando ayanga ni koro obiro dhi piem kod jatende ma en gavana Gladys Wanga e yiero mag 2027 kendo odhi chung' kaka jagono madhi laro kom gavana ma county ma Homa Bay kandi e yiero mag 2027 kane okoni en kod thuolo maber mar bedo kom mar gavana ka ne oweyo bedo chung' lemo mar gavana higa mar 2022 bang' kane mosenindo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne oketo gi piny kendo noyie
mondo mi obed jalup Gavana Gladys Wanga ma gisetiyogo kuom higni ko adek sani nyaka koro odiochieng' ma kawuono jael mane migosi Magwanga okawo thuolo mar gweta okawo koni ok onyal dhi nyime gi tiyo kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi to onge thuolo maber mar tiyo, onge lwasi makare mar tich, kendo ok onyal dhi nyime gi chamo osara kaka jalup gavana, to tich ma otimo onge koko ni lwasi mar tich ok osebedo makare. Koro koni kaluwore kod nondo ya lalruok matut motimo kod familia kod anyuola mare, ochune mondo mi koro kaw okang' mare